kanye mheshimiwa? Nikech njoya nwachako gi wach moro ni ODM odonjo e sirikal, bang'e waduogo winjo ni joma jodito manodhi e sirikal go nodhi kigin. Sani wachako winjo kendo ni sirikal nobiro kwayo nikech ne gin kama marach, osumogi mana jogo. ODM ochomo kanye? Well, gigo duto king'iyo gi mos en gimoro achiel, iwacho gi mana mopogore. An gima ang'eyo kuom ODM ni ODM en party wa mar ODM man gi jotende kaka pile. Jotelo moko nyocha oyudo tich kamoro modhiye. Kaka gidhi te ne nitie ni winjruok moro nobete kaka jakom nyowacho nyoro ni nokwagi kadong' jomoko bedie wadhi ti kodgi. Koro kane gidhi to tich ma gidhi timono ok inyal tiye kapod in e telo mar ODM. Kata ka in chairman ok inyal bet chairman mar ODM tichako ibet e cabinet secretary. Ok inyal bet telo moro amora ma in go e ODM kata ka in e bunge nyaka iwuog e bunge nyaka iwuog e ODM eka idhi bet e cabinet secretary. So jogo duto ne giwuok e ODM kaka jotelo mag ODM. To ok apar ni nitie chik motamogi ni ok ginyal bet members. Ginyalo bet members to ok gin jotelo e ODM. Gidhi kuro, gitiyo kuro. Jo ODM, party mar ODM, jatend ODM nyocha omiyogi thuolo ni gidhi ti. Ne nitiere kaka jakom wache, ne giloso mokoni gidwaro jomoko madok konygi tich. Koro omigi odhi konyogi tich. ODM odong'. Koro ka ODM odong', kuonde ma giwuoke go donge nitie joma donje? Koro ka gisedonjo kuro, gin kuro ineno ji manie e sirkal gi te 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 kata iwach mana party to nitie ma gintie to telo gitelo e party go. Tich be koro ginya wacho gi siasa maluwore gi mag party go. Kata e chunygi ni e party no gin jo party no, lakini party no to koro gionge. So an gima chando ji ni ODM ochiko kanye ni an to awuoro nikech ODM nitie, jotende nitiere. Ka chairman owuok, ibi yier chairman, ibi yier chairman moro. Party leader mar ODM nitie. Nitie party leaders ariyo, deputy party leaders ariyo timo ang'o? Owuok. Ibi yier mago. Koseyier mago, to ok wadhi mana nyime kaka pile. Ang'o ma koro opogore? To ok mutni wuok ka nikech kata mana Azimio osewacho ni ODM koro tiyo gi sirikal, omiyo ODM koro onego wuog e Azimio nikech koro ok gin opposition, koro gitiyo gi sirikal. Jatend ODM mane manie sirikal? Chairman nosedhi, tiyo gi sirikal, jolup chairman ariyo ni kanyo, majority minority leader ni kanyo. Mano dong' e tend ODM. Kidhi e bug ODM sani, gima dong' iwachi ni chairman mar ODM nyocha owuok. Pok oyier machielo. Jolup ariyo nyocha owuok. Pok oyier machielo. Minority leader nyocha owuok. Pok, minority leader to koro waseng'eyo. Noseket machielo. Koro miyo ODM nitie. Gima dong' ji penjore en ni to koro ma jogo wuok no, koro itimo ang'o? Koro iyiero. Welwa wacha wacha kata ka ginwang'o accident ma Nyasaye okawogi. Koro iwacho ni ODM otho. Ok iyiero ma ng'ato kanyo. Miyo gionge gidhi kucha. Berne ni gidhi gi ngima gisudo kendo gitiyo tich maber makonyo piny. An ber madong' ane kanyo en ni gin joma ng'eyo manyicha nyalo losogo. Sani ka koro kiny okadhgi ma gidonjo, kadhi ka energy, kadhi kwa sitima. Koro ayudo ng'ama koni ai Iyudo ng'ama inyalo wuoyogo. Ng'ama nyalo wuoyogo. E yiero To mana kata kaka ne bed ng'ato mono ni kanyo be pod anyalo wuoyogo. Onge kata kidwaro dongruok ok ochuno ni ok inyal dhi kuom kata minister manie ma, be minister go ok onego bedie party. So idwaro minister mar energy. Idwaro minister mar water. Onge minister manyalo koni an minister mar water to an ja ODM kata ja UDA. Mano ok inyal wacho kidwa tiyo tijno. Miyo ka adhi dwaro mar kar pi to adhi adhiya ka minister mar pi takwaye pi. Kapo ni en ng'ama ng'eyo manyocha watiyogo chon. In onge ng'at momiyo utiyogo kae moa ka modhi kamoro kata winjo ni Ramogi ka. Koro ka ng'ato odhi ka Ramogi, Ramogi tho. Okay. Iwacho maber. To koro wach mar jolup ODM kata deputy party leader ni. Joma mine Kewopa, jo Homa Bay bende owuok motegno nyaka gi MCAs moko ka giwacho ni te, lemo mar deputy party leader ni nyaka mi mana Nyawang'aya Excellency Gladys Wanga. Nyaka no kende e wach to dwaro to ok rach nikech nyaka no be ok nyal kete nikech nitie kaka chama kaka riwruok konyo ga jogi. Koro wacho na dwaro to onge ng'ama otemo. Ng'ati inya wacho ni dwaro, inya dwaro ji mang'eny ma uwuotho go e pap to uwacho go ni udwaro, jogi koni waduto wadwaro. Adiera en kapo ni ji mang'eny ahinya wacho ni dwari to miyi teko moro matin. To kowang' ochopo sama koro idwaro ji kata ka en iyiero ji tiyiere kaluwore gi chik mar mar party. Okay. Miyo an gimosetimre malich, joma dwaro ka Nyawang'ayo koni dwaro, odwago jomoko moyie kode ma koni dwaro, ka jogo jo party to koni, kara en gi jo party maber madware. To ka jogo be ok jo party, mana joma gitiyo ka, mano tero ji dware. Kochopo sama wang' iyiero, mago gik ming'iyo. Ji nitie madware, to joma bende sama koro ka idwaro tich, koro kiwuok ni dwari, mago be wang'e ni moko be nitie mane olosgo mondo odhi owach wachno. Kata obed Nyawang'aya, kata obed ng'at machielo mabiro dwaro gini. Nyaka owach ni abe ji dwara. Kata an be nyocha adwaro mar leader of minority. Ok ayude, osemiye ng'ato. To nyocha dware, be nitie ma nyocha owacho ni nyikal ber gang'o gi gini. Minority. Ber gi minority. So koro ka koro osedhi, ng'ama un go utiyogo. Ing'eyo gima nyaka ji ng'e ni gik mitiyo gir oganda machalo kaka riwruok mar oganda, kidware miyude to en mar en gir party no. En mar party no. Ok en mari kendi. Idhi timo mari. Sama idware tinyalo wuotho kendi, inyalo wuotho gi ji makonyi dware. To ka koro isedonjo titiyo ne ji te. Koda joma nyocha ulerogo bende utiyogo. An gima rach kanyo ka, an gima dobuoga ni jogi odhi gisewe party, koro gitiye sirkal, ni to piny oling' aling'a maonge ng'ama wacho gimoro. An mano ema dobuoga to kara ODM wani ji ok dware ma kata ka gimoro odong'e to ng'ama laro onge. To ka ji laro mang'eny, to tiende ni joma dwaro party ng'eny, jotelo bende ng'eny madwaro telo. Koro miu thuolo mar yiero mudwaro. To in kaka japati matene kata king'iyo gini e yo matut, mokwongo Gladys Wanga en ng'ama miyo. Ka bed maber, to nitiere kaka 2/3 gender rule bende nitiere iye ka. Ma joma mine onego bed ni imiyo thuolo mar telo. Mano mokwongo. Mar ariyo, en owuon bende osetiyo ne party higni mang'eny kendo en ng'ama tichne ler kendo ji te neno. Donge ka ber to mana Gladys Wanga ni ema onego bed achiel kuom jalup miluongo ni deputy party leader. Ka ber. Kata king'iye gi chike ma un godo. Donge mana ne ema mondo igol. To ae mondo Ok ing'e ni koro kata chik, ka koro ing'iyo kata chik mar 2/3. Gima dipenj, gima ibi ng'i. Ing'eyo sama koro bet mibi yiero ma koro ji oseketo nying gi, ma koro iyiero, ma koro ji obet kata ka organ mar party mowacho ni dhi yiero koro bet. Koro nokeni ma joma mine wan go kama. Ma daber. Ikuongo ichako gi joma mine. Koro kikoni iye ka ere joma mine madwaro. Gladys osewuok. In gadiera adiera ni onge mama moro mabiro wuok. In gadiera adiera ni sani makata kiny okinyi kwa chiew ok wanyal nwang'o mama moro nowuok na bende atimo. Mama moro ma gavana to koro onge mana en. Nyalo bet ni ma gavana, ma ok ma gavana, ma ok ni ma tekno japa ojapati. Kaluwore kaka onego obedi, membership mare, jakanyo mare mar party, kidwaro kata life membership, mano en go, en an adult, man gi ID, mago kura. So, Akia gima chando ji. An ok awinj. Un kung'iyo ok awinj. kata kaka kuyiero, ung'iyo gang'o? Dong nitiere joma ng'iyo lony mararieya Ing'iyo, ma ng'ato ng'ato ing'iyo, nigo. ing'iyo mokwongo giming'iyo. Wanyisi e pinyni. Gima duong' maloyo gik moko duto en kit ng'ato. Kido lo kata tiegruok. Koro ing'iyo kit ng'ato ni ng'ani en ng'ama dhi rito ji. Kama obete ni idhi rit gi ji mang'eny. En ng'ama winjore gi ji. Ka en gi ji, ji mor kode. En ng'ama wacho adier. En ng'ama ok ja mibadhi. Komiye gima ipogo, kaka kuondegi, gin gik mipogo, tipogo, idwaro ni ipogo ma onge, ji neno ni yawa, otin to poge maber, maber. To ok ni ae, okawo duto odhigo, aa. Koro mago e gik ming'iyo, ing'iyo kit ng'ato. Koseng'e ni kite no ber, kata ng'ama kochiko tich, to kite mar tich, ochikre gi tich tir, kendo gima omako nyaka neno timore mondo odhi motieki mowuok maber. Ae koro king'iyo ni mar ariyo, lony mare kuom tijno en ma. Mar adek ichak ng'i to kuonde mosetiye, to osetiyo nadi? Magi osetiyo nadi? Osetiyo maber. Otiyo ka, kama. Otiyo ka, waneno. Otiyo ka, waneno. Bas, kisng'iyo mago duto kiseng'iyo, tikoni kuom jo, ae kore ka biro biro ni, pend chikewa wacho ni kaka moro bet miyiere ji, kata obed bura mar buche mag siasa gi, to onego bedie ni telo ariyo, ka tek ahinya to 1 kuom 3 mar jok mani kanyo onego bed kata miyo kata ng'ama dichuo, obete kaka kar ji man kanyo. Koni, ooyo ma to ka koro luwre gi namba ni, komni to koro wabiro miyo ng'ama ma, ng'ama mama. Koro king'iyo ni mini adi madware, ok ichak ni amiye ng'ama mama to en ng'ane. No, mano mine man kanyo bende koni to wan to, ok we wantie. Koro kiseng'i gigo, an kipenja, gima dong' awachi en ni gik miwachogo duto, Gladys en ng'ama ji oseng'eyo, osetiyo e party, en ng'ama mama, bende otiyo mano, gima rach kobet onge. To pod ok wang'eyo joma nyalo biro. Kiwacho sani ni gima koni ni nyaka chamo nyaka igol. Ok inyal wacho ni nyaka en mamiye, kata ni en makoro, nyaka, Nikech ka jomoko biro, tibiro timrigo nade? Un kaka jotelo ma jotene ma jopati, kata ka koro wacho wang'iye malong'o. Ka ber, koro jakom Raila Amolo Odinga ka Nyasaye oyie to dhi tiyo, dhi telo ne AU, African Union Commission kaka jakom. Party mar ODM ni inyalo mi deputy party leader ma ok oa Kaluo. Nikech sani joma osewuoyo e wachno gin mana ji 3. Abdulsamad Sharif ma Mombasa, Simba Arati ma Kisii to gi Gladys Wanga. Koro e ji 3 gi to idwa ikawo ji 2. Ting'e ni inyalo mi jomoko mopogore gi joluo. Ing'e ni kichako kamano to iwacho ni joluo gin jopati maloyo jomoko. An kama ichake ni en ng'ama nyalo tiyo maber. En ng'ama osetiyo maber. Kaluwore gi chike magwa kaka ng'ama mama gi joma chwo, en ng'ama mama koso ng'ama dichuo, koso ka chwo lile mantie. Kiseng'iyo mano to ibiro donjo. Ka koro ichopo kanyo to koro ibiro koni, koro piny kaka ji obet, nikech party ok mar joluo kende, wan gi jomoa Coast, wan gi jomoa Western, wan gi jomoa Nyanza. Mano to ok ibi kawo kom kata kombe 2 gi kende mipimo. Ibiro penjo ni to kom mar party to osebet nadi, jagoro mar party to osebet nadi, jakeno mar party to osebet nadi. Koro king'iyo ni, king'iyo gigi, kamodong' nono en ma. To ok inyal biro kama kaka TV kama tikoni, gini kaka koro gino dong', jaluo ma nyaka tim mano. Ji biro penji ni party no mar joluo. Bi ng'eyo ni ODM en e party ma bende chiegni te nitie. Nyaka wan be mar joluo nyaka joluo dwar, to mar jomoko be nyaka gitim ang'o? Ging'i. Kochopo kama koro osemi ji te, tinwang'o ni, ere jaluo ka? Tikoni, Ma to koro wamiyo jaluo. Osemi ji te tinwang'o ni jo Western onge. Ma to koro wamiyo. Kata kikoni Nyanza, kibiro Nyanza, jo Kisii be biro wacho ni gin jo Nyanza. Gigi ka an nitie kama ok losi mang'eny moloyo joma nie telo. To joma dwero to ng'ato ka ng'ato nyaka go tungni kaka otimo ang'o, kaka onyalo. Kata kowacho ni an kende jaluo manie party ni to koro pa party kaka wan joluo wadhi bet nade. Mano ber. Abdul Samad biro koni wan kende jo coast, nyo wan e coast, mano be iwinjo awinja. Kata onge ng'ama osea Western mawacho gini. Kata wan jo Western wadwaro gini. Kang'eyo kata Sosti nyocha osewacho. To gin be gintie. Simbarati mosewacho. Simbarati mosewacho. Simbarati be wacho ni wan Nyanza. Ang'e ni Simbarati to biro wacho ni Nyanza ok en Luo kende. So Lakini ing'e ni kata wacho kamano to in be ing'e maber ni kiling' ling' to weche gi nyaka ji goye mbaka. Ka koro yiero chuo chiegni koro sa ochopo. Ok kata nyathini Un kaka jotende nyaka udog chien uwach ni a uwinjo joka gini koro nyaka watim kama kama. Mae e gima adwa ni nyiswa kanyo udhi pare nang'o. Gima wadhi pare, wadhi pare ni ere ng'ama dong' rit party maber. Ere ng'ama wang'e ni tije oseber. Ka koro biro e wach mama, wach mine obet nade. Ka koro biro e wach tunge kuma party oaye, region ni obet nade. To waneno ni ma king'iyo to ng'ani ema dhi yude. To kochopo kama igo kura, to kura bende betie. Miyo an yie ma ji wacho ka gima gimoro timre malich. En ni ji ang'wen no resign. Koro tij otimre nadi? Odong'. Koro ji nyaka tim ang'o? Lar. Yeah. To ng'ato ka ng'ato, kata an maloso ni, ka koro idwero, gima biro odwa, abende dong' ang'i. To gima nyaka ing'i, kijapok, tikaw mang'eny, to ng'e ni gima idhi timo ok bi timore. In gi nyithindo matindo, kar higni 5 6 kama. In Trevor. In go. An achiel. Achiel to tin. Achiel oromo. Oromo nade? Wacha ni 3 4 oromo. Ka in kata gi nyithindo 3, kata 4 ma pod tindo kar higni 5 kadhi piny kama. Tibiro ia kata gi kek moro oko, tikete wi mesa kamae, ting'ado kek achiel maduong' kamae, to nus ikawe miyo nyathi achiel, to modong' ni nus machielo ni koro miyo nyithindo 3 nopogi. Ok ging'i kata ma. Mibet e nyimgi ni ji 3 dwa pogo ni ok ging'i, ma ng'ato achiel dhigo cha ema gitimo ang'o? Ema ging'iyo. Miyo ng'ato ka ng'ato nyaka kata kijapok, kata kipoko, kikawo ni sama ipoko kata oketi e laini, iketo gik moko e laini, tisekawo mari maber, iketo bathe ka. Ni koro kipoko, ji ok ng'i manie laini ni, mari ni ema gitimo nade? Ging'iyo. Miyo ka in e pok, japok maber ng'enyne dong' ga nono. To e siasa ka, to ka koro itelo ne ji, to ng'e ni joma itelo negi kipoko ma gidong' nono, to gin kodi gi lweny. In waketi kanyo, to wan wa ano nono. Nikech ma koro ichung' ne ji mang'eny, i represent ji mang'eny. To kata seche mipoko kamano, Mheshimiwa Nyikal, be dong' be nyaka ing'iye ni to ng'ama osetiyo maler moloyo jomodong' te. Nikech kata bed ni koro wegi oko, ng'ato kaka Gladys Wanga mosetiyo ne party higni gi te, ka koro embo duogo ng'iyo koni a jogi oweya oko. Dong' nitiere kecho moro mawuok e iye. Ang'o momiyo chalo gima luor ni Gladys dhi dong'? Ok aluor, luoro to onge. Nikech an awacho mana gima Kewopa owacho kawuono. Ma gima otimore mana kawuono. Kewopa gi jo Homa Bay nowuoye kawuono. Wawachni. Ka chalo siasa ochopo, to adhi seme. Ing'e ni anyalo dwaro kata doctors mwadhi go dala moko ni, daktari ni un joseme un gi hawi. Daktari ni ng'ama osetelonwa maber, mano nyaka itim. Miyo ka jo Kiwopa nowuok moko ni Gladys ber. Mano be ichiko ne iti. Nikech ibiro dwaro mine. To mama mopete pod onyalo wuok biro gi maendeleo ya wanawake. So ok unyal bet moloyo jogo manie telo to ae ka sama ji pod lero to uwuok uwacho ni ma nyaka wami mana ng'ane. Uketho lero no. Okay. To in kaka koro jatene ma chon ma ODM, ang'o ma koro nyaka utim sani mondo mi urie ODM? Ma wachako gi weche mag mine. Nitiere kidieny machielo be mag rowere ma gin be gin gi mutni moro ka ni a ok oseng'iwa maber. Achiel kuomgi gin ng'ato kaka Babu Owino. En owuon pok owacho. Ari wacho. Pok owacho gi en owuon gi dhoge, lakini joma wuoyo. Koro idonje mbaka maber. Ka wawuok ni wach mine ma wadwa wuok go. To ae sama koro iseketo ni en mine, koro mine mwang'iyo. To rawera bende owuok. Babu owuok ni adwaro gini. Abas itiyo ne party. To bende koro wadwaro rowere. Gigi duto nyaka ng'i. Koro ok ibi ng'iyo kom achiel. Kom ni nitie, kom machielo nitie. Koro ikoni macha awakete rawera. Ma koro wadware ng'ama mama. Ang' nipoge mana kamano. Nikech ng'ato kaka Gladys mosetiyo mochopo kama otiye no, en gi tekone, ji bende ong'e tekone. To nitie jomoko bende ma bende nyalo dwero, bende wang' none te tekone. Ine kanyo cha wadwaro mar leader minority. Ine ka Milly nowuok MP ma Suba South, pani Suba North, whichever Suba, obende nowuok. Junet bende dwaro, Nyikal gini bende dwaro. Koro ing'iyo ni ng'ama odhi, Junet odhi kode, Milly odhi e whip. Koro upogo kamano, koro abuoko ni ka mine to ng'ane bende osedhi kanyo. Koro kama chielo ng'ane be wang' odhiye. To ji duto mowuok, Trevor, ndal ka ji chopi mibed kama ineno koro siasa nitiere ma jomoko osebet MPs, jomoko osebet senators, moko osebet governors, nitie joma osebet kata ministers e iye kanyo, joma osebet PSS. Jogi ng'enygi ni gin joma nyalo timo gimoro. Koro sa yiero ema wang' kaka ng'ato dhi matek, kaka onyalo kelo ji, kaka koro chama be ng'iye, isetiyo maromo nade, ema ang' nowuogi. Be une gi luoro moro ni kaka udhi timo tungni masani nitiere mar telo mar ODM ni nyalo baro kata mana party? Be une gi luoro moro ni kok ong'i gini matut, kok otime e yo makare, to party nyalo barore mar rum? Donge iwinjo kok apora kaka idwaro? Apenjo apenja gima jopiny penjo. Adwa nyisi nikech nyaka un jotelo, nyaka ubed kung'iyo ni gini dhi bet nade. Ma samoro inya wach kata ng'ane, ng'ane gini to oromo kodi. To koro ne jogi pok oyudo, kata ka koro ing'iyo grubego pok oyudo. Kwadwa ni party odhi mbele, kik ibedi nikech inyalo koni wan joluo koro nyaka wakaw ma, joka be nyalo koni kara kaka mano to bed party u. To joka be ok nyal wacho ni koro gikawo gik moko duto, un joluo udong' no, udong' nono. Jo Kisii bende ang'o nitiere, jo Baluhya bende ang'o nitiere. Nyaka ang' ing'i gigo. Yeah. Nyaka ng'i gigo te. Nyaka ing'i gigo te. Nitiere ng'ama penjo kaendi Ombija, owacho ni Ombija an Owango Junior, aneno Ramogi ni ka nitiere Nairobi kae. Penjna wendowa ni to ng'ama dhi kawo kar Raila ponono no yombo e kom manyocha omanyo nikech waneno chochni mang'eny e ODM ka. Raila nyocha osewacho ni ok chan tero mama ma chuore pok otho. So kata ka ng'ato tuo to dong' wapenji ni Trevor matuo ni kotho ng'adhi kawo jaot. Okaw. To kochopo sano, ing'e ni nyocha kiwacho kata dwe achiel mokadho, ing'e ni wach mar ng'ama dhi bet kom mar party, ng'ama dhi bet deputy leader, ing'e ni nyocha onge. To sane sana ka koro osebiro ni donge ineno ka ji osewuok mang'eny. Jakom nyocha nosewacho ni Addis Ababa ok bor. Nyaka odhi kuro manwang' kaka chike ma kuro chalo. Konyalo, kata onyalo bet e party, kata onyalo konyo party, to then ibi ne ng'ama ibi keti. Ok dong' ichak wacho ka ng'ato pod nie kom ni ng'ane ni emwaneno. Ji to nyalo go mbaka, ok otamgi. Lakini ok en gima unya bet ka e bura mar ODM, nuyaro buch ODM, nuyalo ni koro ka jakom odhi, To ng'ama biro bet ji nyalo bet gi parono mos mos, to ok inyal bet gima ikete agenda. Yeah, nikech kiwacho kamano mung'ado ni en ng'ani, ing'e ni gadiera usegolo, ing'e ni usegolo jatelono kama entie, useketo ng'ato. Yes. To un kaka koro jopati, isebedo e siasa higni mang'eny. King'iyo gini, higa mar 2027 ODM dhi tiyo gi UDA e dwaro kom mar piny Kenya ka. Higa mar 27. Kaka jalony mar siasa, nikech isebedo e siasa higni dweche mang'eny. 3 mokadho. Bedi ni par ni kom jonyalo loso kata gi Ruto e wach mar miya jomoko mondo konya. To donge osetimore? Koro siasa ok ter mabor kamano. An kaka nene e party sani, wawach sani, kapok wang'iyo gima dhi timore. Sani nitie jowa modonjo manyocho ani kodwa, koro gise a to gidhi gitiyo e sirkal. Ma jatend sirkal to ja UDA, yes, to gitiyo e iye kuro. Koro paro moro nitie ni chal gima ODM koro oriwore gi UDA. Onyalo neno kamano, to kidhi e buge onge gimosendiki kata minutes mosendiki makoni wariwore. Bende ka sani gik moko ti, ka koro wabiro timo gik moko kata ka wan e bunge, kata kwaloso, kata ka wang'iyo gik ma sirkal timo, pod onge gima biro monowa kwedo gima rach ma sirkal timo. Kata bed ni jok manyocha wan go koro nie iye. Ing'e ni kani koro we ni gik maricho mitimo koro ok uwachi, ting'e ni uketho maduong' ma kata jo manyocha un go modhi kucha ka bende nyalo mana tiyo marach, nikech ng'ama kwer koro timre nade? Onge. Ng'ama kweri ga Trevor, kik iling' ni seche duto en jasiki. Ng'ama kweri samoro miyo gimineno gima dhi timre marach, to kilose to koro idhi maber. Yes. Miyo gima ok ane, an pok aneno, pok awinjo kwa bet, pok awinjo kata mbaka kwa goyo ni 27 wadhi tiyo gi UDA, mano pok awinjo. Okay. To ka paro kata sani, kata ka koro iwacho ni watiyo gi UDA, an pod abiro koni ni jok moko jowa nyocha nitie, jakom omiyo gi thuolo, koro gitiyo e sirkal mar UDA. Adiera ma Nyasaye ni ginyalo ng'iyowa maber. Wan be wanyalo kata dhi konegi ni bwana, kama kaka koro utimeno to dhi ketho nyingu, nikech ing'e ni kia kamoro tidhi kamoro titiyo marach kuro tiketho nyaka nying kuma nyocha iaye. Kata ibed ja Kenya tiwe Kenya mi ing'ado citizenship ni oko mikoni in koro ok in Kenyan citizen tidhi dak kata Ulaya. Pod kitimo gik moko maricho kucho tiko mane ja Kenya manobiro dak kani pod iketho nying Kenya. Miyo wan kaka nene an Nyikal kaka nene pod nyaka wang'i ang'iya gik moko maber matimre ne jopiny kaka jopiny dwaro. Ema dhi loso kata nying jowa modhi kuro ma kata en Mheshimiwa Mbadi ema koro minister to biro e komiti ma antie to gimoro rach. Inyiso ni mae waziri to onego tim kama. Ma onego tim kama. Ma ok ber. Ponono ni paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ochopo e od bura. Ibiro siro parono lwedo koso ooyo nikech ang'o? Gino ing'e gimomiyo nyaka ipare maber. Joma dwa thiche dwa thiche oko nang'o? Ng'ama biro kelonwa nyaka owachnwa gimomiyo onego thiche oko. Ok inyal wacho gi sani ni Gachagua to kokel to adhi thicho oko to pok owachni gimomiyo idhi thiche oko. Inyalo mana wacho ni kaka an sani kipenja ni nitie gik moko mok imorgo kuom Gachagua. E tabiro nyisi. Kendo anyisi to anyisi sani. Ng'ato ok nyal bet ni jodalawa, joodwa, riwruok makorwa, my people, our people, Mount Kenya. In deputy president mar Kenya mangima. Kata sani oyiera Seme. Seme nigi locations 6, sub locations 28. Tawacho ni kama iluongo ni Kobeta. Koro an asiko mana ni Kobeta waka. Kobeta waka. Kata wakao ni okan. Wakao jok matiyo ofisa ma gweng'wa. To gisiko giwacho mana ni gweng'wa ka, gweng'wa ka. To tiyo to gitiyo ofis mjumbe moriwo Seme duto. Kanyo an awuon aseyego. Maka joka bokelo gima ber kamede mara ni mapimo. Tanya neno gima timo. Anya neno gima timo. To ka koro mano timore, inyalo thiche oko kende ma jatend piny Kenya to dong'. Nikech oyier gi gotiko achiel. Kanyo to abwa ng'eyo ne to asewinjo ka jorieko osewacho ni ka en ma en gi shida to inya thiche oko kende. Kien. Kodong'. To moro bende inya thich gi duto. Yeah. Okay. Ka koro wachiegni kodhi kotieko kaendi ni ng'anyo mar tarik 8 ma en tich ang'wen. Rowere oramo ni pod giduogo e ndara. Giluonge ni nane nane. Un kaka ODM usiro paro mar ng'anyo ni koso kwedo paro? Gini an gima waduoki gino kaka nene. Nikech pok wabet piny kaka bura mar ODM mondo wawach ni wasiro parono. Ang'o momiyo nyithindo ng'anyo? Bi ng'eyo, bi senono Trevor, ni gik ma nyithindo wacho gi mibadhi, tich mok ti maber, ok ndik ji maber, kata tich onge, tich matin mantie ok ndik ji, nengo nyocha ohingo gik moko. Bi ng'e ni magi gik manyocha wawacho ndalo mane wang'anyo, kata magi gik mane ni BBI. Samoro ka kijende gi loso tiparo ni gisomo BBI. Mago gik mane ok wadwar te. Miyo nyithindogo gik ma gidwarogo gin kare. Magi ma wageno ni sirkal ma koro wajiwo lwetgi nikech wamiyo gi joma wang'e ni nyalo tiyo. An nyocha kia koda tich, chandogi nikech gikia koda tich, chandogi nikech ok gidwar. Koro wajiwo lwetgi gi joma nyalo tiyo. Ma wageno ni mondo gitim gigi mondo nyithindogi obed gi kwe, mondo piny obed gi kwe. Koro machanda mar tarik 8 ni en nyithindo gi nyocha nochako ni ok ne gidwar finance bill. Wajiwre jiwa mokadhe. Kata wago noto joka ng'eny mohingo okadhe. Ma nyithindo gi owang'. Nyithindo gi okoni koro president gi joge go gidwar. President nikech jogo ok ti maber. Okoni koro kara loko jogi. Gichako gi kwe. Koro gima an aneno onego watang' ni ahinya en jomokelgi. Ka waduoko gi ka ok wang'iyo gik ma nyithindo gi dwaro, to nyithindo gi nyalo bet e pap. To ditama kwerogi ka gikoni ne wakonu ma to un utimo ma. Ne wakonu ma un utimo ma. Gima onego tim ok ni ok wadwa ni nyithindo dhi e pap, wadwa ni nyithindo dhi e pap. Ang'o ma nyithindo dwaro ema mondo tim. Yes. Emomiyo ineno ka wan awageno ni jowagi ka koro giwe karwa ka gin kocha gilosie tich ma kocha mondo in fact samoro ing'e ni ji nyalo wacho ni kata kwa chiwo jowagi ka jakom ochiwo jowagi nodhi oti kocha ok nokonyo president, okonyo Ruto, okonyo piny. Nikech ka gik moko timre maber kata ka stima koro ipogo maber e piny duto. Ruto to stima ni ode gi dala gi mago noseketi. Koro magi tomo piny duto. Miyo nyithindogo an dawacho ni wang'iyane kaka kiny kata orucha wakadho jogi. Kendo kaka bende wadhi bet gi jogi e bunge. Nikech ka koro osemigi lwedo, be gidhi neno ni koro gin bonego gik mikadho gi thuon gi koro mondo gitim nadi? Giwe. Gik moko mondo wachi. Kata gik mineno Trevor, chike modhi e kot ma kot ong'adogi. Kidhi e Hansard, ne wawacho, an nitie mar chief nawacho ni gimuwacho ni to chiemo kot noriembugo. To donge koro riembgigo? Kata mar finance bill, donge nokonigi ni ma to kot dhi ketho? te kaka Donge oketho. nyocha oketho moketho koda kama chon. Okay. Kata machon no bi kidoke ne an e bunge. Yeah. Ne wakwerogi kaka housing levy. Ne wakoni to housing levy udwa chako ng'ado ji pesa to pok uwacho kata ni gini Kumigene. otiyo nang'o. Yeah. Board en ng'a? Account ne ni kanye? Okay. Erokamano mheshimiwa. Dr. James Nyikal jaod bura ma Seme, mane kama weche chenro moro mar duol. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Wabiro neno kaka weche biro chanore mbele ka. Aduogo kendo saa 3 Dadi Kulo koni duonde rame. Koro an ema nitiere kaendi. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding'o Panga, Jonyakach, Denno Ombija Tae, Anyakwar Guok kocha pesa. Wanere saa 3.